Geno mara nirio makare nyakorom gajuang machigna hinye chenoni mar migago tarike na par kod abirio dwe mar 9 kod abich waikoni weche manyien mag mosebedo ka tuche pacho ka odiochieng' ma kawuono are okinyi omiyo bed kodwa nyaka giko go kodwa mbaka bende live mar ote machok na 3:06 nono ka mantie live Facebook Ramogi TV ke IMRS ka chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche Ji auchielo itongi magie masira marapaya Kipsitet e county Makericho tieno ma piny Rugodo kawuono. Jopuonj mag baranya bore ruok margi wasu chaka yanga ng'anyo margi pacho ka odiochieng' ma kawuono. We've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, changa, uncustomed cigarettes and uncustomed alcohol from a neighboring country. Duol makedo kod yedhe ameroji na kada otima pedha siaya kendo yudo nyasore kod kongo ma oko podhi machiegni gi skund primar ma Awelo. Machiegni nyakorom gajuang' e chendo ni mar migago nyinga Lydia Ukeo. Jotelo mag riwruoge jotije mbaranye pacho kae mangima kotelne kod jagoro maduong' mar Wasu Constantine Wasonga bende oriwore kod jowetegi e ng'anyo mochakore kawuono ka gin e mbaranye ma Maseno. Watudre kod jafom marwa Millicent Adhiambo ma ochopo kanyo kendo leronwa mathoth. The moment we are going live on TV. It's already won. To give space to the media. To give space to the media, other people go behind. Okay. One, two. Wacha tumulete General, the National Secretary General, to officially launch the strike in Maseno. Welcome. Thank you very much. Solidarity. Today, Dr. Constantine Wasonga Opio, PhD, LLB, LLM, CBA, Return to Work Formula, CPM. I have officially launched the strike. The reason why we have launched this strike is because the government has failed to pay us 2.73 billion. The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters. Yes. The next thing why we have launched this strike is that in 2021, 15th January, we won a case. Yes. And the court directed SRC, IPUCCF, Ministry of Education, and the National Treasury to provide additional funds to implement the 2017-2021 CBA in total. Last night, I got a letter from SRC saying that they were going now to meet, which is good.